Pod ok otach kanyo en e kaunti ma Migori en ni koro jaod bura ma Suna West Peter Masara to koro okuong'o lwasi mag telo kata tulo lwasi mago mag tulo ma bende koro iseya kod josiasa moko e kindeni ma bende koro wacho ni mago siasa mano oserumo kendo koro onge gi mbi moro amora kata onge kuma nyalo tero ng'ato gi e sani. Masara ne loso e nyasi mar iko mama Cornelia Achola Gumbi e Oruba Ragana kama nomedo ni ranyisi mag koko ma bende koro osechakore e Suna West ok owinjore kata matin kendo koro onge tiende jasiasa kod kod rowere moko mondo okel koko e liete kata rombe mopogore opogore kaka osebedo koro kanene kinde mokadho. Oseya ahinya jaod bura machon mano Joseph Obiero Ndiege e rocho kwe liel nogono mar Mama Achola. Masara nokwero rowere kik bende yie ti kodgi to kod josiasa nimar josiasa go ok yud hinyruok kata lal to gin giwegi mikodogigo ema bende bang'e to koro giyudo lal. Koro ka Ndiege ma bende nitiere e lielno nowacho ni en jopiny ema nohere ahinya emomiyo koro norwake rwak ma kamano ma bende koro nochuno mondo chenro mag liel bende koro nochung' to ok ni koro nosiayo rowere. Yiero mi waketh liete jomoko. Wan kaka jotelo kwabiro e liel, wabi kwang'e ni wabiro kuyo gi jogo. Ka wasekuyo kodgi to wayudo nafas mondo wawuo wawuo gi jopiny kwaserogi, kwalombogi mok wakel koko. Nikech yiero ok notimore kawuono kende, yiero ne nitiere kapok nwabedo. Yiero nyocha obede ka nya bedo mjumbe, to yiero be biro bede kata mana bang'a, pod ibiro mana yier jotelo. Kik waket yiero mabiro ni obed ni moro ma koro ji dwa negore e liete. Kik wawuond nyithi jowetewa. Onge nyathina, an wuoda maduong' iluongo ni Junior. Oonge ka sani, maka ni nego nyithi ji to en ok nege. Wuod Ndiege be onge ka sani, maka ni nego nyathi ng'ato to nyathine do ok otho. Gima watim, wawuo gi jopiny e gik ma wasetimo. Moloyo to wan joma ne wasetiyo, wakwan gik mane watimo. Then wachik jopiny gik ma wadhi timo. To jopiny biro ng'iyo gik mane watimo.